aoko. Telo mar kanisa mar Nomiya oriwore kanyakla siro lwedo wach twak kata national dialogue kaka yo mar tieko chandruoge masani okwako piny Kenya. Jalup bishop mar dino mar Nomiya jadolo David Abaki Odhiambo siro lwedo gai mar ODM ka oluwore gi paro ma bende nchane olieko mar twak e kind oganda jo Kenya ka otielo ni en adier ni Kenya sani kale matek ma yo ma bende nyalo tieko do chandruoge ma piny Kenya kale en mana yor twak kende. Joja molo ni gilen mathoth kuke kaunti ma Siaya. Adwani mondo ungul lwedo gima jakom no wacho ni mondo jo Kenya obed piny mondo gipor wach kamoro achiel. Dakwa president mar Kenya mondo giyie gibed piny mondo gine kaka Kenya nyalo duogo wang kaka jachon. Nyithindwa nigi sida kendo wang'e ni chandruok ma miyo nyithindo moko ringo e ndara ndira makende nikech nyithindo tieko skul kuma gidhi onge. Problem nyalo bedo solve mondo ka ji bedo piny mondo gi reason together. Omiyo tim appeal makende chuthe Nomiya Church ni sirikal oyie bed piny kod nyithiwa mondo gi reason together mondo wane way forward kaka nyalo bedo kod kwe. Mano jalup Archbishop mar kanisa mar Nomiya jadolo David Abaki Odhiambo mabendo kwayo obila mondo kinde duto wek tiyo kod ang'enge kata teko mang'eny sama girakore gi jong'anyo. Onge piny moro mabiro wuokie malo Kenya kama Nyasaye noketo mondo wadagie. Omiyo daher kwayo nyithiwa bende gidog chien, polis bende kik gol risasi ka chodogo nyithindo. Adwaher ni ka nitie demonstration ma peacefully to bed demonstration ma ka ji ose aye to dhano bedo kod kwe kendo Kenya duoge wang'e kaka pile. Omiyo akwayo ni jodolo wakoro wadok e wich wang'wa walam Nyasaye mondo Kenya oduoge wang'e. Walam nyithiwa duto to wapuonj nyithindo mondo gibedo kod discipline. Polise bedo tijgi ka ging'eyo ni gin bende ginyuolo nyithindo mondo ji obed gimoro achiel. Jadolo David Abaki Odhiambo mano wuoyo gi Radio Ramogi e seche gogo nyiso ng'ur mare koluwore gi wach rochruok mar arita kwe e gwenge mag game. Mar ariyo, security ok obedo maber e Kenya ka. Sani game ka eri nego ji hoi nyithi sikul. Manyoro ni eri machiegni ni manwang'o ka nyathi moro onwang'o mabamne kama chielo, nyathi moro machielo bende chako ne kamoro mane machiegni kod yala. Gigi duto ne kama ok ber ahinya. Omiyo adwa timo appeal bende ni County Commissioner ma Siaya mondo ka nitie problem ni polisi ok ti tijgi, polisi gi mondo loki mapiyo kaka nyalore mondo security ma game oduogi wang'e. Notenegi Archdeacon Charles Omuodo mabendo kwayo mana piny owacho mondo winjie ywak jopiny. Kwe ok nyal betie piny ka diera onge. Kendo akwayo sirikal masani manie power mondo yie obedi e piny bende mondo winjie dwaro kod ywak ma nyithindo matindo masani iluongo ni Gen Z gini godo. Kik kawgi kaka jomarori kata jok ma ng'ate matiyo godo. Sirikal obed piny mondo winj dwarogi mondo piny obed kod kwe. Koro mogik to ne wakwayo bende polise ma Kenya ni seche duto ma girakore gi joma nie ng'anyo to giwek tiyo gi excessive force kuom nyithindogo. Gidil gi jonjore to kik gineg nyithindo ma demonstrate peacefully. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. What the county